Mogik. Yes. Ruto gilange. Wano kwa mone tero dongruok e gwenge mag Luo Nyanza. Podo yanga kaka president. Wano kwa mone tero dongruok. Okwa mone nikech en president ka obedo kacha to bed otiyo ne ji duto te mane gima chiko wacho. Gimwa penjo no donjo kacha nade. Mane gimwa penjo. To mulo be aseyie kod nikech en wacho ni power belongs to the people. The people ke waporo kod gi wach. To gisenyiso ni wan wadwa ng'eyo ere kaka bwana ni notimo kama to timo kama. Mane gimwa penjo. To kwa biro tieko poro wach to wabiro duogo ka. To wakono ni mae kumwa chomo. Wabiro gi kwe kendo kwa muol. Omulo kikuru luor ticho setamo umano wayie wabiro konyo utich to kapok wakonyo nyaku lor piny kaka Zakayo no lor piny kendo nyaku wuoge e odni nekech mondo gi dris to samuse wuok oko wabiro ywe odni kwacha ko tich maler mana gi moko ero rapa ni gin magil ero kamano nya omulo joni